Kapod wantiere weche mag arita en jatend migao mar arita kwe ngire Kithure Kindiki okone oganda jo Kenya kod jo siasa mondo chiw luor ne apise mag piny owacho ahinya to tisende mag obila. Kindiki wacho ni chik mager ibiro kaune jogo machano donjo e tisendo obila ka tiyo gi agoko kendo e tok chik. Kindiki olero ma bang' ka jatend Azimio la Umoja gi kweth mare nyocha chopo log tich mar okwach kich kama nyocha gi idaye dho mane en jatend migao mar arita Fred Matiang'i. DCI invited Dr. Matiang'i to tell his side of the story by way of recording a statement as a matter of due process and procedure. I confirm to the country that the entire investigation process in this matter has been carried out with utmost professionalism. Any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law. Nok mar jopuonj kod klese gini moko kuom